Migawo mochung'ne ratiro mar oganda mong'ere kaka Kenya Human Rights Commission onyiso luoro ewi daro kendo manyo kar dak manyien mar anyuola ma midhiero mar Pioula ne odare gwenge ma Maimayu. Ka gikwayo ler e wach ma kamano, commissioner no kata commission no oseyo sirkal kuom daro gi thuon anyuola mane oyud kojot kata mane oyudo jot e kembe ariyo maonge ler moro amora kaka ngimagi nyalo bedo dhi nyime. Mabiro bang' piny owacho loro kembe ariyo manodong' mag jogo mane odar e miechgi kaluwore kod midhiero mar oula mapek kendo miyogi omenda mar chulo ot mar dweche 3 kende, kata obedo ni jogo mane oyudo midhiero kwedo okang' makamano. Kaluwore kod jalup jotatije mar commission no, Cornelius Oduor, olero ni chenro no ne opong' kod chochni mag luoro ma sirkal ok ne nyal chiwo ratiro e yo maler. So when people are being told to come back and settle in houses that we can clearly see are demolished, is an indication that there's no regard for safety for these people, and there's not now clear framework to ensure that these people go back to their normal lives. There are also fears that the local administrators are starting to include people who the victims feel they were not part and parcel of this. And there's some level of discrimination in how all these things happening. Mliahidi tutatoa pesa milioni hizo 3 na tayari saa hii hakuna kenye tumepata. Tunaambiwa sasa tugoje, na tunasikia bado wanapeana chakula, mangodoro, kila kitu wanapeana, wanalentiwa wale wengine, na sisi hatujapata kitu. Hatujui mwelekeo kwa sababu president alikuja na akasema atatoa 300 million. Sasa hiyo 300 million watu tulikuwa tunangoja kwamba tukitoka pale mtu atakuwa amepelekwa kwake. Nikakuta wamerentiwa nyumba miezi 3. Sasa ninauliza miezi 3 hiyo ikiisha nitaenda wapi? Lakini chakula tumepewa na ile matresi moja na ingine dogo. Sasa tuko hivyo.